Weche manyien ka od bura mar Senate ochuogo komiti moyiedhi ma bende koro dhi winjo bura mar thicho oko jalup gavana ma Siaya William Oduol. Komitino mar ji 11 dhi nono weche 5 ma omieno William Oduol kendo pedho ripot margi e bwo ndalo 10 mabiro. Ma biro kaluwore gi okang' mane od bura ma Siaya okawo tarik 7 dwe mar auchiel higani kiseyo Oduol kuom tiyo marach kod apis mare, wacho weche mag miriambo ewi tend kaunti no ewi weche mamoko. Chris Owino leronwa matut. Jumbe 2 bang' jo od bura mag kaunti ma Siaya goyo ombulu mar golo e apis jalup gavana mar kaunti no William Oduol, od bura mar Senate ochuogo komiti moyiedhi mar winjo burano. Mabiro bang' spika mar kaunti ma Siaya ndiko ne spika mar od bura mar Senate tarik 10 dwe mar auchiel higani ewi okang' mane jo od bura mar kaunti no ne okawo mar thicho oko William Oduol. Jo od bura 42 mag kaunti no ne opuodho ripot mar komiti moyiedhi mane otelne kod Francis Otiato mane nono weche mane itudogo William Oduol. Komiti mar Francis Otiato ne oyudo William Oduol kod ketho mar tiyo marach kod apisi mare, koso bidhruok e apisi, miyo jopiny weche mag miriambo ewi tend kaunti no, kaachiel gi temo soyo lwete e chenro mag pogo orak e kaunti no. Kaluwore gi mano, od bura mar Senate ochuogo komiti moyiedhi mar ji 11 madhi nono adiera ewi weche ma itudogo William Oduol kendo pedho ripot margi e nyim od bura mar Senate e bwo ndalo 10 mabiro. Komitino bende biro miyo William Oduol thuolo mar golo chung' mare ewi seyo ma kamago motelo ne ndiko ripot margi. Moko kuom jokanyo mag komitino gin seneta ma Makueni Daniel Manzo, seneta ma Nyamira Okong'o Omogeni, Richard Onyonka ma Kisii, Abbas Muhammad ma Wajir kod senetas mogwel Catherine Muma, Betty Montet e kind senetas mamoko. Po ni komitino moyiedhi mar od bura mar Senate oneno ni weche mimienogo William Oduol onge tiendgi koda tachgi, bura mar thicho William Oduol biro rumo gi kanyo. Kata kamano, po ni komitino oyudo adiera ewi seyo ma kamago, gibiro chwalo ripot margi e nyim od bura mar Senate. Bang' golo pachgi ewi ripot ma kamano, senators biro goyo ombulu mar thicho oko William Oduol kata wito oko bura mar thiche oko. Oduol biro wuok e apisi po ni thoth senators ogoyo ombulu mar thiche oko kata dhi nyime kod bedo e apisi po ni thoth senators owito oko bura mar gole e apisi. William Oduol bende nigi ratiro mar dhi e doho mar chwalo ng'ur mare po ni od bura mar Senate osiro bura mar gole e apisi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Chris. Ka wadhi nyime en ni nyithindo mag Afrika